Jadolo, Jadolo, Jadolo. Akwai mondo ilandi njili maradie. Nyiri magwenga, iwono gihera. Imiyo waketo utewa jadolo. Monya kinyingi, egwe mwakae. Jadolo, Jadolo, Jadolo. Iwana tigi injili, Madolo. Jadolo, Jadolo. Akwai mondo ilandi injili, maradie. Akaskuri kena chela wachapo. Awe waje. Hey, baba. Ono mera, mwe ini mibiro. Abich nyathene chamo chapata beach. Baba, chiemo ngalo chamo to. Chapata beach. Baba. Yen kani uloto ka chiemo. Baba, ibe ket mara lot karibu gudala ya. Kama no chiemo marach. Mane katanya dala na mera, no dala unga konyruok. Baba bingeni mbaka gaya. Gik bok ade. Beda, donji bedi. Ariyo mopogore. To kiriwe ya jamba. Baba swago na tok jasa. Swago tok mora ya. Hey, baba. Baba tuone kwalo rongwe. Dungene juli kana ne penyen. Magiri gik mnwacha ama kwacho. Wani wabedo train. Kawani ya lwenye mchimo chonga. Wabedo fit. Bedo train ga lot rocket ya. Wabede barai. Anyway, ide maber. Antie. An kodi kod wach marando bia pimo kodi. To anno kaka iwan na jari. Anyalo pimo kodi wach mo. Baba ko ipimbe kata kama juji ko ite kiyo. Baba kisako chapata beach. Sako yo ko muli baba. Ina myo karichwe. Doga chwanya nyasi aya. Makore kidini kadok mananya kutero dala luni. Ne. Yani aega. Win. Gimbe kidwa digi aya. Ayo icheme kago ikipana. Chingato kiyani. Baba gimbe kidwa digi. Kikedo aya chingato.
Ikitema. Kama ni chini. Kama ikitema. To sana ne thong manade. Ya. To sana yotu masupo ngen. Soup ni time. Ko se ni rooms mangen ni tim masu. Mana soup yo na wie ka pimu wie. Akelo. Ene pesa ni wie na kwa. Bodrima. Oganda gini bote mo thoth. Akena cham thoth mo ni kore ka donyo oganda. Ineno manade. Kata ka lepa bonda nyiri ondisi kama. To poto ko chop ni mani go tero last week. Lep ng'ato ndisa. Koro ng'i. Inisebedo designer naga menga. Ondisi en mane lep kwaru manjiri gi. Wan mandisore ga. Well. Chambua makalio. Well. Chambua makalio. Bana said design almost 12 years. Maeta Yani mama kalio. Well. Iwacho ni magi ok ber. Kila ne moko ka. Wan waseikore bwana gi. Asengisini. Magi glad. Yani ma. Ok ber. And fantastic but podi Ok en mathematics. onge ndadho. Sawa. Koro kaki. Mano maja vietu eriko. Yani mamoni. Yani poke neno mafasi maga mafasi. Yani ma. Wow. Ha? Hey. Locomotive. Ma locomotive. Logubria. Mathematics. Nyako ni nyaka ngina angama chalade. Be kaka donje. An gibi wacho. Waleo ni ndesoga. Waleo ni ndesoga nyaka chief no se wuoye. Kendo ndisi Alle poro maga. nonyuoli kode. Funde ga. Ezuna ya. Yes. To bikawono ji dwa wero kwe. Ji nyaka wuoye. Makuta beda wuor ndi kande isora ma chief okoluongo barasa. Wang'ni. Da wuor ndi. To ineno nang'o. Kabelende gi beach. Mombasa ni ae chon rigo. Oh. Basa no aecho. Mano bong'igo. Ma ben. Dago kel. Ngiyane ma. Mai pako magi Kiswahili. Shwari Shamsi. Kisepako. Andana dana ni rapingi radebe. An pok na pingi radebs. Radebs. Hey. Radebe the man. They want to know. Okay, yes. Koka ngama be. Ma dholuki paki magi Kiswahili. Yes. Katwade gudu. Kuro maga dua pilu. Ya, mago dua. Amba kikatue. Ngene long ber kalony. Ko penja ni to, hey husband, ango mi longi lo ta ngiseni. Wallet. Wallet. Ochola nchana na kodi wacho na mbia pimo kodi nyathina. Ngine nyathina maduong'. Batitie maber asego biye nyaka chieng' cha wuok ka ukeru da yot ok nowuok maber. Bina pimo ninde na nyiewo ni lo eka 40 mar niang. Binge man badike nyingi. Bawo ko begi wacho giwinjo koso kiwinji. Abawi joge ya koto dhoga ba. Kiwacho to domi gi ita. Awinji maber mali. Ok bawa gi ya mode. Gini gi rooms mang'eny nyaka rwak ni chiemo. Mar ariyo, na wacho ni wach mar nyako. Algo siepna mamanyo nyako mabe nyathi mosomo. Adwaro nyako ma ka wuotho to nyono piny motelo dalaka. Ing'eno boto kawo wikane mage. Dong'ene rumogongo. Kaka chale. Okawo wikane mage. Tok daher dalana mondo mi obed dalano. Ine nyathina maduong' mahero. Kora ni mondo mi dog chien, mondo mi ibo nog mabro tim. Iwinjo. Oro beda mos. Kara ne dhi matek. Baba.
kabet kae ema Chieng mi ko na gigi te otende ng'e to Chieng cha winji kiwuoyo kod dhogi mabutumi ni wiya omoko wiya pek sirikal madala ni oseloki sani to ini upande ya mama huko baba ni kumwacho go kaiyo Chola na ngishi ne kiwuoyo koda okusiana an wuo wunda kani kumwacho go mago kata koteli ma Chieng mi wachwere kodi baba inini to anana baba kuonde minyiwe chiemo ng'eny nyiewo chiemo ema tek aweni kanyo gima kanyo kanyal bedo radi boss. koro dong koro yie oguta ni ng'eni chieng' moro narwako madayo moro luonga ni Michael Jackson koro odwa rite base kuchocho odwa rit madam e base Mane en koro. tel ta lui Bi ane bounce ani bwana. an mat radi Kawuono moran kadwa yie. Ogi neno. wato kendero mana kumi ni nyang tiria Brad. Bobo. Kena ngogi badili ka pedo le. Adori. Bika, in kanye. Bobo. Alwini ndugu biki pia mbele ndo chini. Wili kubi ka wono ngeni pedo le. Kama nyien pia pia mliketi maji ni mabudi wende ngeni chini do. Haraka. Weya. Mam, asal Bepenya kau dah. Kan orang pia. Benda gini Chieng dulu ada. Pergi mana? Macam ni jauh lagi betul jauh lagi. Kan ini orang ngaruh nak cukup. Maka nggak cukup nak kata. Makanya cukup makan kamu ni nyata ni. Wendo. Bot. eh Wano timo gima ono sana. waya ng'ama lich ga waya ng'ama pek ga Ini aneno ni ambe. Nyaka bia manye machiegni karite to chanda cha. mchendi cha Donya ni. Kata ka ber to. Pesa ta ng'eny nyako ariyo roma. Girlfriends kama. idwaro ariyo Ariyo. kawaya kocha chato yawinjo ni nitie chiro mar nyiri kar midwaro ibiro yudo to waya kwayo ok nyal kudo wi Mai poco. silili nyathi mapok omul kata ya Wenyi, aja. Karingiega mtaka. Taloy. adebe kikire nyakono gi chwarni Ler. ne madam kiki chul kiki chide ne machudo Wadonje. ne nyango ne mo chuli pesa di Ewe no mia 7. onego mi 70 ami 300 mano pesa matin ne nyango machingine madam pesa mtaonge usani nyadiko kanyali
Jabe. Kibera rukia. Kanyal gora no mangami ni. Ngene teke chudo. Chudo ta teke ndio kata na ng'eyo lakini mata kiluni. Atege. Kata ka gora nomba. Tanyalo do nwe bepe umadala na. Winjo. Tege jioni. Jioni. Dok kaneno baba. Jo peng masani okethore. Anyalo dhi dala ta. Anyalo dhi e ot apo mani dok gi madam. Hai. Aya. Mama, ada lagi ni yang sabir. Kau sabiro. Aduh dulu dekat. Okey, okey. Kari kau ini ni anu ya. Ini gurita. Gurita bedi. Kaki kibul jaga dulu. Ini. Benda kata. At last. Dilo ini. Ini ngani habis. Yes, kiki luor. An madwa go igande gweng ka. Ai. Pero. Le. Ade. Radebe. Ana kikelo wenda. Na kaka yuoro. Oromo go. Ya kuma bor. Ichopo. Achopo madhi. Iwuotho maber. Awuotho maber. Amor. Arwaki e dala ka. Kik iluor. Radebe. Aneno ka intie. Yawa. Mama. Madam. Ichopo maber. Achopo. Jasna ba. Jasna. Sot kocha. Madam, liwe ni gorofa ni ema Omboto. Ana Omboto asedonjo. Iwinjo nango kabisa. Usana huki klasi no. Madam, riko babe. Aringo maber. To mama buse Lemo. Poko Lemo nyathina mor mar wendo tama Lemo. Ya mor ki komu pogwa gi Nyasaye yawo. Chunguru walam yawo. Ai, sai ngama duong malich. Madam dala waka Nyasaye kende. Yes. Mama tina lami kusuini yawo. Alama lam. Lam. Wala murwa mi uruwengo. Andebe mi wangi. Amiyo. Madam ibe miye. Nyasachwa kendo wuonwa. Jehova wane mbeleni. Jehova neno gimotimore ni. Nyasaye neno kama ber manade ya Nyasaye ya ber manade. Mato ber. Nyasaye neno ka wayo gole wich kuot. Ma wich kuot anji nyochaya gwengni. Baba nyochaya malich gingo wadwa mayukut malewa pek cha du nyinge. Ingeyo. Iluongi no chola. Baba nyewe ni ambe lewa pek kaka leo chola wadwa mayukut cha. No. Ana brutio ki tactics te kene madam obire home. Dokure atio gi ginene mechanism na ma apply no dongi yuda Nyasaye. Wayo gola kama bor. Nyasaye mor malich mata kwe Nyasaye ni lamne waya kuma entiere. Konye waya. Wayo timo na surprise mangongo to kane mokongo surprise kata baba dong no surprise gi mama ka. Yes. Maena na confirmatory test motimo. Dongi neno kaka mama pitni e dala. Manu du teko gi duong mane mi waya ma wayu ko ni konyowago. Nyasaye koi maber ni wegi waya. Surprise motimo na ni otim nera de busip na be. Yes baba, yes. Omany nera debe gorofa kaen. Amen. Jehova mako nyarito. Neno ka jaberu biro nyaka gi wiv. Jaberu biro koseketo wiv chup. Ok chak keti. Koketo to mano kan Omboto. Saiwa wegi mago. Amina. Gouru na mina. Amina. Manen. Yes. Bedu piny. Ai. Nyathina. Achap ni ka jikon ku. Ok anadhi mbele. Ud ko budhuru. Aneno kakare. Ai. Madam kuro mane wa. Chiwuotho maber. Awuotho maber. Wambe wakare. Ai. Kanta yeye. Kiyego yebalo. Aneno ka wayo manyo na maselele. Ai ber manade ya. Ai watini kutika mani kuru musip na lumbi nyene. Kuru mi awe bedu supi nyene. Adebe sa kuru. Kuru na buke klasi no sa kuru.
Guma gi jumuno wetena. Mane wach. Mane wach. Jadolo, iwana digi injili, Manolo. Jadolo, akwai mondo ilandi injili maradie. Nyiri magwenga, iwono gihera, imiyo waketo utewa jadolo. Jadolo.